Aparo ni e siasa gima ji temo ga manyo en loso sirkal. Mani e tij siasa. Sama iloso political party en ni idwa loso mondo ilos sirkal. Koro kendo siasa lokre. Nikech kom mar AU to biro dwe mar ariyo higa manyien. Mano 2025. Pod wan gi higni karibu ariyo mar 2027. Koro kata ka jakom ok oyudo, ma ok apar ni nyalo timore. To kok timore kaka ji paro ni iwacho ga ni in most unlikely event no ok oyudo. Taparo ni pod jakom nigi thuolo mar goyo kwano. Nikech jakom to ong'e gigi. Ni pod en gi thuolo mar goyo kwano between February next year to gi 2027 gima odwaro timo. Koro mano ok apar ka nyalo miyo olokoyo kuom oganda Luo. Aparo ni oganda Luo pod nigi thuolo maber. To moloyo matemo wacho en niya, sani wawe Gachagua bende ogoyo opposition. Kendo nyaka wawe oganda Luo motegno. Ni wawe jogot bende omakie kama wasebedo kwa mako. Nikech wasebedo ka wagore ni jopiny to kochopo sama koro ji obet e mesa, ipogo. Tiyudo ka koro ji ng'ur ang'ura ni jaluo giyud gimoro. Nyicha neno ka CPM badi oyudo odero maduong' mar pacho. Ineno ka ji ng'ur ang'ura. Chal kama ng'ato chal ni jaluo ok onego bed ni bedo machiegni kanyo. Koro kwayudo thuolo ma jaluo nyalo yudo godo gi pok moro e sirikal ka wakawo pokno. Nikech kwasekawo pokno to wang'iyo dalawa kocha, wang'iyo galuwa kocha ni to pok mwayudo e sirikal nyalo konyowa nadi. Wawe jomoko bende ogoye opposition. Wan wasegoye bwasekonyo kama ne wanyalo konyo. To sani ka wayudo pok moro mwanyalo yudo e sirikal mar konyo oganda Luo to wakawe. Kik wang'ur, wawe jomoko bende ong'ure. Waseng'ur moromo. Sani nyocha waneno ka Ruto opogonwa matin. To kopod wago kode mbaka, an gi geno ni kwago kode mbaka pod onyalo pogo gi joluo gimoro. Mondo wawe jomoko bende oturie gosiko mwasebedo kwating'o since 1963 ma ka wadonjo adonja e sirikal ni ito dakika matin tigwewa oko. Kwayudo gimoro matin timayo jaluo. Jaluo kadwa gimoro to ji ng'ur ang'ura. Sani koro wawe jomoko ng'ur. Koro ka Gachagua nyalo konyo jo Kenya mondo ochung' e opposition, ochak gore ne jo Kenya wach mar overtaxation, ochak gore ne jo Kenya weche mag thieth, to bende mano bende pod ber abera, nikech mano bende ema miyo wabedo mature ka democracy as a country. To mano bende okonyo jopiny, nikech telo onego bed ni ji manyo telo mar konyo jopiny. Ka koro telo mare nyalo konyo jopiny kochung' e kom mar opposition, to tim kamano, nikech jopiny bende dwaro mana konyruok. Ka konyruok mar jopiny nyalo wuok kuom opposition ma Gachagua dwa kelo, to wan wabende wasiro mana lwedo ni mano ber kabisa, nikech piny bende ber ka nitiere sirikal to nitiere opposition. Ka koro Gachagua dwa mako opposition mano di otem atema, obo yudo ji biro bedo e toke. Erokamano. Kobende wacho ni bende oromo. Awacho ni gigi mana igo igori ipenjri iwuon to bende aromo. Anyalo timo gima adwa timo no. Kobende osegoro osepenjre chunye boneno bopimre ratil boneno oromo nyalo kawo kom mar opposition. To bi abiya okony jo Kenya goyo opposition. Erokamano. Okay.